Ng'eto mar buchne kamar Sharon Otieno kod nyathine manomakne gavana ma Migori machon Okoth obado kod ji ariyo mamoko ochwal nyime nyaka tarik 30 dwe mokwongo higa manyien. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, ji ariyo mamoko mabende nomaki negi buchnekno okwayo doho mondo wegi thuolo nimar joneno nokochiwo ranyisi moromo. Gavana machon ma Migori Okoth obado gi ji ariyo mamoko manomakne gi buchnek mar Sharon Otieno kachiel gi nyathine mane nie ich biro rito nyaka tarik 30 dwe mar achiel higa mabiro mar winjo ng'eto mar burano. Matok okinde mochung'ne obado e bura Kioko Kilikumi kachiel kod Rogers Sagana kod jamin wach pedho kwayo margi mogik e nyim doho. Kokadhe okinde mage, obado no wacho ni jamin wach okosechiwo nonro moromo mar makone bura kendo ne oikore mar chiwo sir ne Sharon kod nyathine. Okinde mage bende no medo lero ne doho ni kaluwore kod lipot mar bero manotim tok tho mar Sharon, nyathine pod nie ich kendo Sharon kod nyathine ni kawo kaka ng'at achiel. Katiba mar piny Kenya bende owacho ni olero ni e kinde momakne ng'ata bura nyaka chiw ler makare e wi ketho mare. The fetus died in the uterus. When it is in the uterus, the fetus is wholly dependent on the mother. It does not have separate existence. Your Ladyship, the law is a fetus cannot be a subject matter of murder. Murder is only for a person who proceeds from the mother's womb alive. And that is the principle known as born alive principle. Michael Oyamo kod Kaspa Lobiro mabende itudo gi nek mar Sharon kod nyathine okwayo doho mondo wegi thuolo mar ni joneno manochwale nyim doho nokochiwo nonro makare. And my lady, we ask you not to put the second accused person on his defense to clear the doubts created by the prosecution. The loopholes the prosecution has left should not be, the second accused person should not be called to come and clear those doubts. The perpetrators are still at large. I submit, my lady. Motelo ne winjo burano e doho kawuono, joneno 42 nosechiwo neno margi mabiro konyo e ng'eto mar burano. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi Jwangi report mar Nyakidi yena mar mondo mi wakaw yoyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo kata kamana soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa